Nyakwarongo jonka moro mintiere dakika hoska dachiel tok sangwen mara okinyi machiegni chenro mabende menyo counties magwa Nyakwarongo juang okinyi mano mar chien tarik 17 dwe mar 2 higa mar 2020 kod auchiel kamoro moro mintiere gino mara ni chako odiochiengi e yo makare Nyakwarongo juang machiegni chenro mar okinyi makawuono abiro bedo ka chako gi weche manyien bang'e twak maro Nyakwarongo juang mabende menyo chal mag counties magwa wabiro bedo kwa ng'en na chal mago mag Ecde'S mago skunde mago mag nasar mabende nitiere e counties magwa mopogoro opogoro wabiro bedo kwa ng'yo ni skunde makamage chal mag nitiere nade ere okenge mabende counties magwa osebedo katimo mano mag bero skunde mago mag Ecde'S omiyo kiny makawuono Nyakwarongo juang adhi bedo koda welo tieng mopogoro opogore abiro bedo ka abedo gi jatend migao mochung' ne weche mago mag somo e county mano ma Kisumo Jona Witi mabende biro bedo ka leronwa chal mag Ecde'S e county mano ma Kisumo bang'e Nyakwarongo juang adhi bedo koda Lawrence Otunga mabende jakom mar Chewa adhi bedo gi Richard Moth mabende jata chenro mano mar Kindergarten Experts International kanyakla kod Anet Baridi mabende en japuonj mago mag nasar wang'ene chal mago mag skunde mago mag Ecde'S kaka pile chenro chako sani nyaka rom kanyo saa 7 mar odiochieng chenro mabende chieng' tich ariyo pile ka pile itayo kod an Sharon Ong'ao omiyo rono ote lai mago machiwo karede ka uchiel nono mbi mago mag Uganda bende yudowa achiel kachiel wantiere live e mbui mar YouTube X kanyakla kod Citizen Digital machiegni wachak kod weche manyien Kwacho kod weche manyien Nyakwarongo juang moko kuom josiasa mag duond bura mar ODM kod UDA masiro jatend piny William Ruto telo e tama mano mar 2 owacho ni mano biro nyalore mana ka kom mar jalub jatend piny owe thuolo ne duond bura mar ODM kagiloso e gwenge mag Narok South giseyo romo mar mane en jalub jatend piny Rigathi Gachagua manyo bagi e county ma Narok mar ni e kinde mane ne telo noko chungi jogo mawuok e dhod Masai Jod bura malego songa Samuel Atandi korka kore oseyo Gachagua kwacho ni siasa mogoyo nyayo lwenje mag dhoudi kendo jiwo jodak mago mag Narok mondo sir kendo chiw luor ne gigo mane osenindo Raila Odinga notimonegi kod piny Kenya mangima Serikali yote upinzani vile umesikia chama na budget amesema Wajaluo wote Waluya wote wa Kisii wa Maasai tuko ndani ya serikali. Maneno ya barabara hii ni wakati wa kwanza sisi kuona mabarabara ya lam katika ndani ya Maasai. Maneno ya housing, maneno ya TVET, maneno ya employment. Na mimi nataka kushukuru serikali ya William sababu katika employment juzi tu ndiye ametupatia ambassador ya kwenda Denmark. Wametupatia chairman ya Public Service Commission. Pia napenda kushukuru pia Mheshimiwa William Ruto sababu ya maji. Tulisema 2027 tutafanya coalition agreement na William Samoei Ruto ndio tutengeneze serikali. Kwa hiyo coalition agreement the only position which is not touched, which is not contested is the position of William Ruto hiyo ya president. Hizo zingine kutoka deputy president ikiteremka chini sisi kama chama cha ODM sisi ni watu wengi sana tuwezi unga mtu mkono na hiyo position atupewe lazima tupewe position ya deputy president ndio tunaambia watu ya UDA position ya deputy president ni position ya OD Jod bura makaiti Joshua Kimilu mena chil kum jod bura mosebedo ka wuok e rombe miluongo kod senator ma Nairobi Edwin Sifuna e rombe mitiso kaka linda wananchi okwedo okang' mager nek marawera manochiel kod magina gi obila e boma ma Kitengela e kinde romo maket kod mago chieng' Jumapil mokalo Kimilu yango ni piny Kenya en piny mitayo kod pend chike kachiel kod demokrasia kendo en ataro mar chik mondo jopiny orot ratichgi e kinde maging'anyo mamuolo okao jatend piny William Ruto mondo kaw okang' mager ne obila mibiro yud kod ketho mag thoe makamago. Ikiwa mmoja wa wale ambao tuko na ile fungu yetu la kulinda wananchi. Jana tumesikia vibaya sana kuona vile serikali yetu inafanya. Tukiwa katika mkutano wa jana huko Kitengela, tuliona vile mtoto mmoja ama kijana mmoja alishutiwa na polisi na akauliwa. I want to condemn that act kwa sababu that is cowardness. Nataka kuuliza serikali yetu, hii mauaji mnaona mkiwa watu wetu, siku moja hiyo damu itawafuata kwa sababu hakuna haja ya tulipigwa tia gazi bure,
tuko katika mkutano, hatuna maneno mingi, tunaongea na wananchi ambao hawana neno, wanatusikiza, alafu watu tunaona wanapigwa tear gas. Hiyo ni mbaya sana. Jatend migepe Musalia Mudavadi owacho ni boma ma Nairobi geto tego tudruok mar ohala kod keto mwandu gi piny Egypt kendo geto loso lwasi maber ne ohelni mopogore opogore. Koloso e seche mane oromo gi jatend migao mochung' ne tudruok kod pinje maoko ma piny Egypt Dr. Badir Abdelati mantiere limbe e pacho kae. Mudavadi owacho ni piny Kenya kod Egypt biro tego joket mwandu mag ji giwegi kendo biro kaso chenro mar loso duol achiel mochung' ne weche ohala e kind piny Kenya gi Egypt. Mudavadi bendo medo ni Kenya ogeno tudruok maber mosebedo kod Egypt kuom thuolo malach mabende gisani owacho ni mise mag luoro kendo dongruok mag Afrika biro neno machiegni ne. On win-win situation, everybody should benefit without refraining or without applying unilateralism and being against international law when it comes to issues related to water cooperation, especially with the water scarcity in Egypt. We are under the poverty line, so it's an existential issue for us. But we are with cooperation, with regional integration, with promotion of peaceful and diplomatic solutions. Together we appreciate the ongoing peace and security efforts in our regions and stand ready to collaborate closely with international partners to address shared challenges and promote regional stability. Kenya appreciates Egypt's role in the African Union Peace and Security Council, through which Egypt has made significant contributions in the promotion of peace, stability and conflict resolution. Dul makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ochako timo nonro e wi weche maliekore mago mag yako lob jopiny e gwenge mago ma Kasagami County ma Kisumu. Director mar EACC Bade Manyanza Abraham Kemboi owacho ni lobno ma okiew kod tesendo bila ma Kasagam owinjo gere udi mago mag obila. County ma Kisumu ne oyang kaka achiel kuom counties kama lob jopiny iyako ka higa mokadho EACC noduoko e lwet sirikal lo ma nengone derom siling milion 300. The national CDF, that is Kisumu East constituency, is the series of putting up security structures in this parcel of land. And that one cannot happen because of unscrupulous Kenyans who have decided that what belongs to Kenya should be converted to private hands for their own benefits. You can see major structures which have come up on land that was meant to be a police station. And as EACC, we shall invoke the law to ensure that those structures are removed. So all the land grabbers out there, if you own a title on a government land, please don't waste your time developing that land. Surrender the title to the government. Don't waste your resources because, you know, you lose everything. Kopogore gi Mbakaoromo juanga tire weche matimre county ma Mombasa. Nonro manotim gi lakteche kod jolony thieth mar wang' e county ma Mombasa ofwenyo ni nitiere rem e yudo thieth mapiyo manyayo tuoche mag wang' e kind oganda. Ka giloso mjambere e od bura mano makisaune kinde chenro mar chiwo thieth ne tuo wang' ma bende kelo luoro ahinya to e gwenge mag Jomvu kama jodak mang'eny chandre gi tuono ahinya to jodongo. Lakteche go kwayo mar dwoko piny chudo mar thieth ka giwacho ni okelo medrock mano mar tuo mar wang'. Afika kati nikapelekwa kwa daktari Makadara nikafanya operation. Mara kwanza nikaa naona ikarudi tena hivyo hivyo. Mara pili nikaenda fanyiwa ikarudi tena hivyo hivyo. Mara tatu nikafanyiwa bado ikarudi hivyo hivyo. We are here to ensure that this constituency people are able actually to be able to see. We are actually eliminating the blindness that exists among the elderly. We are always out here from different counties in Mombasa region. Upande wa fedha, watu wana shida upande wa medical ukiangalia, na labda tuweze kuangalia upande wa SHA. Nafikiri SHA pia ina cover. I don't know if it's covering cataract, lakini tutaangalia. So maybe tuangalie upande huo na maybe we can do more of outreach.
Huku Mombasa nyakoro mgajwanga tiri county Manandi kama moko kuom jotend kanise he county Manandi kotudre kod jokanyo e sekta mopogore opogore. Okwayo piny owacho mondo omed pok mar omenda ma ichwalo mondo gagodo oro e pacho kae. Jotelogo dwaro mondo oket chenro makare mar konyo oganda ma pacho kae moheo milion 3 mantiere e counties 23 makidek bedo gi achiedh nade mar oro. Kagiloso he kar chungod bura ma Mgwen bang' alam. Jatend kanisego oduoko erokamano ne jokristo mane wuok oko mar chiwo chiemb kony ne skul mar Kapsabet School for the Deaf. Ningependa nitoe wito kwa watu hata katika nchi yetu. Tuna sehemu ambao wakati huu tunaona kwamba wana changamoto kubwa sana ya njaa kule Northeastern. Mambo ya njaa ni reality na ni jambo ambalo linakuza maisha, na ni vyema tuwe na watu ambao wataguswa katika mioyo yao pia wajali jamii. Ningependa nitoe wito wangu sio tu kwa Wakristo. Jambo hili la kusaidiana aliendi na dini. Ni vyema sana tukijali wenzetu hata kule Northeastern, tuone kwamba tunawafikia na kuwasaidia katika hali ngumu ambao wanapitia. Tujali wenzetu ambao wanapitia hali ya changa la njaa wakati huu, ili nao pia wapate kuwa na maisha mazuri. Reason why tunataka minimum essential package ni haya mashule yenye mahitaji maalum, si kwamba wako na wanafunzi wengi, so tukienda kwa capitation hawataweza kulipa wale wafanyikazi wao. Hiyo report naomba sana, kama ikiwa implemented, all special schools in Kenya will benefit. Nyakoro mgajwanga yiero mari rog jotije county mapachoka mauchan tima yange county Nakuru. Ochuna mondo choro nyime bang' riwruok motelne kod jalar koma mano mar jagoro maduong' mar riwruogno Veska Kagongo dhi e doho ma Machakos kendo kwayo doho mondo ochungi yiero no kaluwore kod chich mar kuo. Kagiloso kod jofwambo odhiambo manyoro e kinde machuok bang' obila chungo yiero no mosechakore. Veska Kagongo wacho ni jagoro maduong' masani noloko chik mano mar yiero mar riwruogno kendo kelo pek mar jochung' mamoko mar yudo thuolo. Okang' momiyo jagoro mantiere e kom kende thuolo mar laro komno. Burano ogen winj chieng' tarik 19 mano mar dwe mar 3 mar higane. We have said no election without democracy. We are a democratic country. We appreciate the various articles of the Constitution that gives us that chance to redeem the leadership of our union and give it back to the members. So with those few remarks, we have said that we have won through a certificate of urgency that was given to us by the High Court in Machakos. We really want to thank. We have an efficient judiciary, whom after we went to plead our cause, they heard us and they stopped the elections. We also want to thank the security team in Nakuru, who acted very swiftly. Despite their serving of the court order, they wanted to proceed with the elections using goons. But we want to thank you, members. Thank you for standing for your rights. The elections that had been called for the national elections, I believe it was not elections. It was like a scam. It's like a scam, and it was like to rubber stamp the already decided decision. What we will plead and what we will ask the government and even the courts is to create an enabling environment that's going to have a free and fair elections. Because this is a situation whereby you will get that the General Secretary is the referee, the General Secretary is the captain, the General Secretary is himself a player, and the General Secretary is everything. So in such a situation, you don't expect to have a free and fair election. Yuarruok nene tong' mantiere county Mabusia kachiel kod Bungoma e gwenge machangara e Iteso North bang' jod bura ma Sirisia John Waluke yango ni gweng'no nitiere e county ma Bungoma ma ok e county Mabusia kaka osebed ka ong'e. Wach mane Waluke ofuono okelo ichwang' ne moko kuom jotelo mawuok Busia makoro dwaro mondo duol mar NCIC odonje wach makamano mondo onon matut mondo kik kel yuarruok e kinde mabiro mbele. Okay. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa Okuka Unya aleta development katika hii area na akuje hapa ndio bwana mwingine ajue hapa ni mahali pake. Namba 2, mimi nataka kuomba Mheshimiwa Gavana Dr.
Paul Nyongesa Otuoma alete maendeleo katika hii eneo, ndio ule mbunge mwenye anataka kuchukua Busia County, area ya Busia County, ajue hawa watu ni wa Busia. Tunawapa kulingana na sheria. Sheria inasema ya kwamba 7 days, 14 days, 21 days. Tunawapa commission hiyo. Tafadhali in the next 14 days. We are demanding for the next 14 days. Waweze kuresolve haya maneno so that mheshimiwa pia akae kwake kwa amani. Ati hapa ni no man's land. No man's land namna gani? Na hii ni eneo la Angurai East Ward ambayo imekuwa created na IBC. This thing went to the Senate and the Senate took action, discussed and deliberated about it and saw that Changara is in Sirisia, Changara is in Bungoma, not Busia. I want you, point made. Honorable Speaker, give me a minute. I'm requesting Waziri to remove the DO from Changara. Maisiolo Nyakwar Mgajuanga peda madhimbele he county Maisiolo hosinya yolemo he juma achiel nyaka ne chake kama apisas magarita oseyudo gige lweny maroma 16 mamoko makelo kwangi nyaka 23 e apedha no diek kod rombe maromo 655 bende ne oyudi kendo osekelo kwan mag jamni moseyudi maromo 2389 kadhok gi ngamia 77 bende ne oduoki. Komanda manumero obila Maisiolo Isaac Sang kod jalupne Bernardo Kwire opoyo tudruok e kind obila gi jopiny mosekonyo yudo gige lweny kod jamni makamago. Zile punduki ambayo siko mbele zetu sio punduki zote. Kuna punduki mingi zaidi ya 500 siko kwa mikono ya raia, na hizo punduki zote ni haramu. Tunaomba ya kwamba tafadhali mturudishe hizi punduki kwa sababu serikali tayari imepeana punduki kwa watu ya NBR. NBR ni officers wetu ambayo wako kutoka kwa local community na wametusaidia sana. Hata ukiangalia hizi mapunduki wao pia walikuwa wanatusaidia na information na hata members of the public ndio ili to lead ndio tukarecover hizi punduki. Niko hapa na sub county security team ya Isiolo. Vile tuko na viongozi mbalimbali ambao wanaongoza hii operation ya Isiolo. Ningependa kuripoti kwamba hii operation tangu ianze imeendelea vizuri bila changamoto yoyote. Tumeendelea vizuri na tunashukuru sana wananchi wetu wa Isiolo wale ambao wameweza kushirikiana na sisi vizuri na kuitikia wito wetu wa kurudisha silaha haramu bila kusukumwa ama bila kushurutishwa. Kodong manodu chingachiel kende to jodin mago mag salam chako nyasi mag Ramadhan. Oro kata kamano biro roto nyasi no ne jodak manyanduat mar Kenya kaluore kod oro mamiyo pi onge. Kata kamano jasiasa magweng mawajiro chako chenro mar chwalo chiemb kony ne jodak maloyo 30,000. Oko sirikal mamalo mondo kas chenro mar chwalo kony ne jodak e gwengego. Bende homedo ni wich kik wil kod kony ne jamni ma bende biro wito ngimagi kaluore kod oro no ka ok giyudo kony mapiyo. Wajir South is the hardest hit part of the country and therefore many people are actually reeling from this particular drought. The challenges that we have is the lack of water, the lack of food and therefore pasture as well, and many of the animals are dying and therefore we are hoping and praying that this particular juncture we will be able to get further support from the government. It is really one of the longest and the hardest droughts that we've had since 1981, and therefore 1981 to date, for over more than 40 years, the droughts that has been really beating us, this is the worst and the hard hit. Jodak maikerege gosho e ward mabukira koro ywak ni jotendegi hojwangogi gino makoro ochunogi mondo giwuogoko kigin kendo giting malo sombo na seri ne nyithindegi. Jodak go wacho ni nyithindgi osebedo ka kalo achiedh nade mathoth mondo gichope skunde mago mag nasari mantiere ondamo madirom kilomita 5 kowuok e pacho ka gino mamiyo thoth nyithindo matindo rem chopo e sikul. Kaluore kod achiedh nadego
Jogweng' okawo ndamo mar nywako lwedo kendo chako gedo mar kilese ne jopuonjre mantiere nasari. Kagiwacho ni mano ok nyis ni koro gigolo ting' mar gero kilese mago mag ECD e lwet tend county no. Tumeiomba kwa muda mrefu sana na tangu imekuwa hapa ni huu ni mwaka wa 7. Lakini unavyoiona jinsi ilivyo, serikali ya county government imetutupa kabisa, wala hata hawana habari. Sasa tumepata wafadhili ambao wamejitolea kushirikiana na sisi wanakijiji, ndio unaona kwamba tumeanza msingi ili tuweze kupata mahala pazuri pa watoto wetu waweze kusomea. Kwa sababu kutoka hapa kwenda shule zingine, ukiangalia kwenda kusini ni kama kilomita 3 na zingine 4 mpaka 5, na ni kuna mito. Watoto hawezi kuvuka, watoto wadogo kwenda shuleni. Kwa hiyo katika kijiji hiki watoto wanaanza shule wakiwa wakubwa kwa sababu ya umbali wa shule ambapo zipo. Watoto wetu wameachwa katika changamoto nyingi. Darasa ukiliona utafikiria ni mahala ambapo sio Kenya, labda ni sehemu nyingine ambayo iliachwa kitambo, hata hakuna serikali. Tunaomba serikali yetu ya Migori County, tumeanza hii kama wanakijiji, kama tuko katika hii Migori County, tunaomba muje mtushike mkono, mtujengee shule, maana uwanja tumetoa wenyewe. Sasa mtoto wa miaka 4-3 kutembea kutoka mpaka huko kilomita 5, kilomita 4 ni kama sio haki tunamtendea. Kwa hivyo sisi tumejitolea na dhamira yetu ni kwamba tutajenga shule za ECD, madarasa ECD kwa kila kijiji, angalau kwa umbali wa kilomita 2 au 3. Mtoto astaabike kutembea muda mrefu. Kwa oke gwenge makure nyakoro mgajuanga mi weche matimore sub county mano Manyatike kama jodak e gwenge mag Nyatike. Ywak ni thoth mwandu mayudore gwenge go mauting'o rech kod mula. Konyo mana ji mathoth mawuok oko mar sub county no. Kakoro gidwaro mondo piny owacho oketo kenge mar neno ni mwandu gi okonyogi. Jafwambo marwa Jojuma miwa mathoth. E kinde romo ma jokanyrwok ma jodak e wuodno ma got Kachola e sab kono Manyatike modak e boma Migori. Romo bende noywore kod Lawi Jaoko, mabende achiel kuom jogo eko mosewuok oko mar nyiso dwaro margi e laro kom ma joburu Manyatike. Jodagi Manyatike wacho ni mwandu mathoth ma oting'o rech mawuok e nam Lolwe kod kata mula thoth gi konyo man oganda mawuok oko mar sub county Manyatike. Dhoge mang'eny wuok oko, itero gi pinje moko, iyang'o gi kuro ne kono. Wan kaka Jonyatike wadong' ma kata kaka wanyalo discuss kama ne wadwaro ni mondo wachak some industries moko ka modhiang' wanyalo yang'o ka, recho wanyalo dang'o ka, koka watere oko. Sama itimo mano biro yudo ka job opportunities ma jowa samoro ywago ni onge. Thoth jowa ibiro ndike farms go kata factories matimo mago. Wan gi gold Nyatike kama for years and years. To kwane benefits ma Jonyatike ma kanyo nigo. Jibiro kanyo to gimine gold to gidhi to gima giwenwa kaka community ok pok waneno. Ok wane ka gigero school kata ka gi improve roads. Giwadire mar piny owacho e gero gige machalo kaka kembe manyalo baro rech, keto kuonde ma kano rech kod mamoko manyalo chugo tije ne oganda osemiyo gin kaka jodak ok gine ber malong'o mowuok kuom mwandugi ma ode gwengego. Wan gi resources but we lack management mondo mi resources gi ogi kuom japiny ma kawaida mondo okonyre. Kako se mention ka wan gi fishing, watimo farming, michele sani ni Nyatike, watimo mining and others, sand harvesting, but gigi ok nya konyo mwananchi wa kawaida kech onge ng'ama tete anegi malo kucho. Onge mar arita makare nam Lolwe kod sand ma jolupo yudo ka hukuma pisas mawuok e piny Bama Tanzania kaachiel kod Uganda gin moko midhieche ma bende giwacho ni osemiyo Uganda ok nyal yudo ber ka wuok e nam Lolwe. Koro chuno ni nyaka wabiwa engage gi fishermen mondo wang'e ni to what is it about fishing gears. Then dir nam kucho ka gidhi jowa pod imako gi jo Uganda gi jo Tanzania. Nam to ng'ato lwar nam kucho ji tho athoya, simply wanyalo miyo gi jackets ma biro ma koro gi float. The jacket can only keep you alive for some time. Nyaka wabed gi search and rescue infrastructure mabiro konyo Jonyatike ka gidhi lupo. Kada bende mondo mathoth yudore e gwengego mag Nyatike, jodagi Manyatike wacho ni gintiere koda peini maricho ma bende koro miyo gibedo kod pek kata timo ohala ka dwaro margi en mondo koro piny owacho koro resgi. Wa brainstorm mang'eny ni ang'o ma wanyalo timo mondo kony Jonyatike. Ma kwa mako rech for example to wabedo gi rech manyalo chopo e chiro kapok gikethore. Mano biro dwaro refrigeration facilities. Ok Nyatike kuonde te nigi sitima,
to wabiro dwaro power mondo wabed gi refrigeration. Koro ne wa strategy ni to ere kaka gini some of this money can go back to help the communities. Kaluwore kod oro ma kinde ka kinde, jodagi Manyatike e kind romo margi bende dwaro mondo koro piny owacho koro med kunyo yewni, bende koro nyalo miyogi pige ma ginyalo tiyo godo e chenrogo mag pur. Nyatike wapuro gik mopogore opogore, to en rain fed, en wapuro mana ka koth ochwe, to wadwaro yo moro ma ji nyalo puro kata ka koth onge. Sani opon nyoro ji puro to pon otho nikech koth onge. So we want a way ma ji nyalo timo go irrigation, dams mano bedo built nyalo bedo inyalo los kendo mosetwo mondo wang'iyane kaka Jonyatike nyalo konyore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakorongo Jongi Siganda George Juma ben makelo giko mar weche manyien okiny makawuono kata kamano chenro pod yelach bang weche manyien Nyakorongo Jongi sani koro bro bedo kwa donjo e twak e chenro mano mar Mbakaoromo okiny makawuono maka nasenyisi chenti chario juma ka juma wamiyo pek weche matimore gwenge magwa hinya gwenge magwa makalu okiny makawuono wadwaro ni wang'ene ni chal mag Ecde'S kunde magwa mago mag Nasara to timo nade omiyo telo mokwongo Nyakorongo Jongi adhi bedo gi wendo mabendo sechopo e county mano ma Kisumo mineno kanyo en Jona Witi Nyakorongo Jongi jatend migao mochung' ne weche mag somo e county mano ma Kisumo. Gisani adaro mar mondo miaka yo matin bang'e en twak mabendo bro bedo kwa bilo kode ni chal mago mag Ecde'S e county ma Kisumo to chalo nade bang'e ntiere welo mamoko mabendo bro bedo godo e tielo mano mar ariyo koro kik dhi mabora ka yo matin. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie, ninyuok
kongo kacha niluongo ni kilap jokowi. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kulionu asenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorom jonk moro mintiere dakika hen 33 tok saa 4 mar okinyi. Gisani koro wadonje Twak e chenro mar Mbakaoromo. Kiny makawuono wamulo Chal mago mag skunde mago mag nasar e gwenge magwa. King'eni ting' mar ECD Nyakorom Gajuang' nowene counties mago ma pachoka. Koro penjo en ni ECDs mantiere gwenge Nyakorom Gajuang' gichal nade? To gin mage mabende diher mar mondo mi county mari omi maino mar neno ni ECDs obedo makare. Omiyo kiny makawuono Nyakorom Gajuang' adhi belo twak kod jotelo mopogore mokwongo e kaunti ma Kisumu. Wabiro bedo kwang'iyo ni chal mag ECDs e kaunti ma Kisumu to chal nade. Omiyo kiny makawuono antiere gi jatend migawo mochung' ne weche mago mag somo e kaunti ma Kisumu, John Awiti, ma bende tudre kodwa achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Jatelo, amosi ni misagi no mara nicho makare machiegni twak. Erokamano mama. Erokamano ahinya. Kaka jatelo, kaka jatend migawo mochung' ne weche mag somo e kaunti ma Kisumu, diwacho ni chal mag ECDs skunde mag nasar chalo nade e kaunti ma Kisumu, jatelo Awiti? Erokamano. Mana kaka iwachono, nyinga en John Awiti, ane matele migawo mar somo kaunti wa mar Kisumu. Adwa wacho ni weche mag somo mag ECD ma Kisumu wasebed kwatemo mwanyalo kaluwore gi budget mantiere mondo waket somo mar nyithindwa kama owinjore. Higa ka higa waketo budget mar jo nasari ma watimogo gima wacho gi Kisungu ni infrastructure development gi services monego wamigi. Ma Kisumu County wan gi centers 653. To out of these centers, for the time a county osebet, wasegero classrooms 519. Podi nitiere about over 200 monego wager. To watemo ni mondo watim every year ma budget wakana lao to watimo. Ai bende ECD ma wantiego nyithindo somo nono onge fees ma jonyuol chulo. Miyo en jukumu mar sirikal mar county mondo ochiw gik ma nyithindo somo go duto kaka pencil, kaka kalam, kaka raba, all items ma nyithindo tiyogo county machulo.
Koro within every financial year, we spend over 100 on gero classrooms. To what we spend over 20 million mawanyiewo materials ma nyithindo somogo. Kaka ing'eyo ni ECD en responsibility mane constitution omiyo counties ni mondo tim. Koro counties no chako from 0 point. Ma out of all our primary schools ma ECD nitiere, nyaka waket classrooms moromo nyithindo all those centers mantie. To kendo chik be wacho ni kaka mas primary school difference gap ma kindigi oyombo 3 kilometers, to yieno akanitie lowo mar sirikal kata ma community nyalo surrender ne county mondo waket gimiluongo ni standalone ECD centers. Koro because budget marwa is not allowing us to time dichiel, watemo ng'iyo partners bende mwatiyogo ma wan happy to report ni kaka wawuoyo sani ni wasebedo gi 519 classrooms, wasebedo gi playgrounds, wasebedo gi some kitchen mag nyithindo nikech nyithindo nyaka walos program gi mar chiemo e school. Koro kaka wantie pok wadhi mabor ahinya mwanyalo wacho ni nyithindwa duto koro ni maber. To wan gi program ma every year wa ensure ni wa improve infrastructure mar ECD centers ma wantiego. Erokamano ahinya. Mana kaka iwacho ka nyawiti ni sani usegero klese 500 koda 19 kendo chano mano mar gero klese mag ECD 200 mamoko e kaunti ma Kisumu. Penjo ni klese 200 gi ibro gergi karang'o? To nikech wang'e ni bende yiero bende dhi kakae, wadong' mana gi jumbe madirom 16 kapok wadhi e yiero maduong'. To bende nyiso chal mag infrastructure gedo mag sikundegi to chal nade? Erokamano. Awacho ni wadil gi budget marwa. Koro wanyalo timo mana gima budget nitiere go. Ai kuonde ma budget wa pok ochope, watemo mondo wa engage partners ma willing to tiyo kodwa mondo konywa. Samoro kwanyal tieko e time mantie nikech wayudo ni gimidwaro ni mondo centers obedgo en ni bare minimum onego bed ni every center obedo gi PP1 class, PP2 class, and kaber to nitie program mar waluongo ni day care kata baby care centers ma be inyalo ket kanyo. Koro initially gimonego bed kaka Kisumu County en ni onego kaka wan gi 653 centers mantie, onego wabed ni wan gi classrooms 1,400. To waseketo classrooms 519. Inyalo neno gap ma pod nitie ma nyaka wa plan ka dhi mbele kunya. To kochuno ni nyaka tim gi financial year nikech sirikal ok nyal timo ka pesa onge gimiloso go project no. Koro en gima continuous, ibiro timia tima nyaka chop kama obiro gike ma nyithindo dhi bedo gi facilities moromogi. Erokamano ahinya. Taparo ne chidh nade mabedo sibedo kata mana kanene ECDs mago skunde mago mag nasara ahinya en ne jonyuol chudo. To iwacho ni ECDs mago mag kaunti ma Kisumu to ichulo, iwacho ni en nono. To ka en nono to chiemo bende biro manono koso en mana fee kende hawite? Erokamano. Chudo mar ECD onge official voted moket ni jonyuol chudo. Kama challenge nitie en chiemb nyithindo nikech
county government nigi provision mar chiwo chiemo based on budget ma wantiere go. To wan gi agreement gi jonyuol ni gap mantie no koro gibedo piny gi board of management mar centers go, koro gap mantie no gineno kaka gitimo. Koro en winjruok kaka board winjore gi jonyuol ni gimed gimoro machal nadi. To ae chik be nitie ka ni nyathi ok onego bed excluded nikech samoro o en vulnerable ma ok onyal chulo giche matino tino mag chiemo gi. Koro mochulno nyithindo duto mantiere e skul kanyo nyaka chiema matin mantiere. Erokamano ahinya. Tawiti bende kotenre kod puonj bende nitiere nikech bende ywak bende osebedo kanene gwenge mopogore opogore ni kwana mago mag jopuonj mapuonjo skunde mag nasar bende tin. Akini kaunti ma Kisumu bende nitiere koda jopuonje moromo mago mag nasar skunde makamagi nikech wacho ni ma oseger 519 michano ger skunde 200. Kisumu county watemo area mar jopuonj kaka nyalore nikech sama wuoyo kodi ni wan gi centers 653 to wan gi jopuonj 777. To sama wuoyo kodi ni wan gi plan ma every year waketo recruitment plan ni every year the system yienwa wa recruit 100 ECD teachers. Masama wuoyo kodi ni the recruitment program is on ma within the next 2-3 months wabiro medo another 100 over and above number mawantie. Then next year based on the budget wabiro neno kendo number mwamedo all through nyaka wayubed kwabedo gi number moromo. To mana kamano nikech koro ECDs nitiere e lwet county. Aken kaka county bende kaka jatend migao mochung' ne weche mag somo e county ma Kisumu. Akeni bende untiere kod achiedh nade mana kaka county ma Kisumu kanyo. Ahinya nyama sani koro ECDs nitiere e bwo tend counties. Akeni nitiere achiedh nade ma untiere godo? Achiedh nade ok nyal koso. Mokwongo kabisa achiedh nade ma counties nigo en ni envelope marwa mar budget tin ga. Koro yudo ni momiwa no ema koro wa allocate various department. Like our department mar education komiwa development fund ma this year nyoche wayudo 335 million. Koro wapoge migao mopogore within the sector mar education nikech kae ma wantiere go gi ECD, wantiere gi vocational technical training and innovation, wan gi social services, madil nyaka gi library, madil nyaka gi PWD. Kore yudo ni kichiwa location mar ECD to samoro okobed moromo services duto midwa ni nyithindo yudi. Koro challenge ma wantiere go mokwongo en tin mar pesa mamiyo ok wanyal bedi chiel mwalos gigi ne nyithindo ma nyithindo bed mamor. Kata mana ndiko jopuonj mawacho ni wastaga every year wamedo matin. Mano nikech budget ok nyal yienwa mondo waket budget dichiel mondo wabed gi jopuonj moromowa e wang'e. Emomiyo koro gima watimo watemo tiyo gi partners ma wantiere go kata teachers go kwase engage gi kamano to watiyo gi partners ma interested ka to konyowa in capacity build teachers mantiere go. Ae jonyuol be ni kodwa partnership nikech kamoro marem nitie to board kwayogi mondo gidonjie. Kalure koda achiedh nade ma bende iseyango kanyo mano tin mar pesa ma bende samoro miyo pok mar budget ndiko jopuonje kin mamoko nikech jopuonj mag nasari osebedo ka ywago reyo ni ok osebed ka ichulogi e yo makare. To bende en akeni en okenge mage chenro mage ma bende untiere godo e county ma Kisumu mana kaka partners jokanyo ma bende wacho ni samoro tiyo godo machiegni mar neno ni jopuonj ochul makare, mar neno bende ni ECDs bende nyalo ber mar mondo mi nyithindo bende owinj maber ka gisomo.
erokamano ma wan Kisumu County jopuonjwa 777 mawacho nigo waketo gi under permanent and pensionable P&P ma chien kucha to ne gin under contract to ne waseketo gi P&P ma mora sani makoro wandiko to wandike terms machalre e P&P. Aseneno nyaka nyocha watimnegi mano, aneno ka jopuonj mor, en mana ni pok wandiko jopuonj moromo koro mondo tich mar rito nyithindo e skul obed mayot negi. Erokamano ahinya. To ahinya nyaka luore koda ndiko jopuonj, akeni girango gini mabende ung'iyo kaka jatend migawo mochung' weche mag somo e kaunti ma Kisumu. Kundiko jopuonj mag Ecde'S, en ang'o mung'iyo kapok uchiwonegi kata mnorak makamage? Mokwongo kwa wacho ni wadwaro quality education mar jo ECD, to japuonj mokwongo be nyaka bed quality. So quality ma japuonj ni nyaka bed no dhi skul maber motiegore mobedo gi diploma. Kosebedo gi diploma to obedo approved gi TSC, nyaka obed gi TSC number mare. Koro gik mwatemo Kisumu mondo wa recruiti nyaka ibed gi diploma in your training, nyaka ibed gi TSC number. Kaka koro isedonjo to koro training mamoko kaka koro CBE mantie sani koro ibedo trained sama koro intie isechako tich. To awichi kata mna kaduke mne penjo mano motel mabende ni lero kaluore kod gedo mabende uchano kaka kaunti ma Kisumu mano mar gere kinde thuolo mabiro. Akeni mar mondo mi Kisumu, kaunti kaka mar Kisumu oger Ecde'S, akeni ung'iang'o e kuonde ma ugere Ecde'S makamagi kapok gedo chako? ECD ber ECD en achiel ni ng'eny ECDs nie primary schools kama national government ose register school koro onge issues mang'eny, but kada kwadhi e primary kanyo to wadhi gi engineers mawa gi mag national to ema approve nwa site kama wakete school, kama wakete construction mar ECD, nikech gima nitie ni nyithindo ing'eni age mapod gintie gitugo mang'eny makoketgi ma very close gi classrooms mamoko kaka jo senior members mag primary, tidhi yudo ka complain nitie ni nyithindo disturb somo mar joka. Koro engineers dhi e center to advise wa kama waketo construction mantie. Then classroom kwagero or any infrastructure kwaketo to wan gi staff wa mantie public service, public works, matim approval, maloso BQ and all the necessary requirement monego bedi kapok wachako gedo. Kapo ne wadwa keto stand alone, mano ECD moket man kende mok nie primary school, to condition mokwongo en nyaka wasatin ni land man kanyo no en mar sirikal kendo en mar county government, nikech kidhi keta structure nikech samoro community odwaro development, samoro nyalo yudo later wuon land nyalo kelo issues makendo chandu. Koro ka community omiyo wa land to wakwongo wa process, wa engage department wa ma land to wa acquire the land officially, koro bedo property mar county, kore kwachako timo gimoro amora that piece of land.
Erokamano ahinya. Ang'ini ote biro bedo kasome kind thuolo machok nyakorom Gajwang'. Ote ma intiere godo ne jatend migao mochung' weche mag somo e kaunti ma Kisumu Jona Witi ma bende wadhi nyime koda twak kode kintiere achiel kachiel e studio mar e kaunti ma Kisumu. Ote ma kamago ioro gi lai mago ote machok arede ka uchiel nono. Mbui mago oganda bende yudowa achiel kachiel. Ote moro amora ma intiere godo ne awiti ahinya nyako tenre kod chal mago mag Ecde'S e kaunti ma Kisumu ior. Twak ma kama nyakorom Gajwang' abedo godo kapok akaw yo matin. Kata kamano kapo nono ni in japuonj mar ECD bende kintiere kaunti ma Kisumu bende nyalo oronwa ote inyiswa ni en lokruok mane ma samoro dodwar e skunde mago mag nasar ma bende untiere godo ahinya chenro mano mar ndiko jopuonje e tich gi mamoko. Kata kamano hawiti kwa dhi nyime koda twak marwa bende walosana kotenre kod chenro bende untiere godo mano mar tiego training gi capacity building mago mag ECD teachers. Kede gin partners mage kaka kaunti ma Kisumu musebedo kulaloru godo mar neno ni jopuonj mag ECD bende mi tiegruok moromo ahinya kinde ma bende gichwalo somo ne nyithindo. Erokamano. Wan gi partners makonyowa weche mag nyithindo gi. Wan gi partner miluongo ni Cheshire ni gin gikonyowa weche mag special need education. Ing'e ni nyithindo ma wantiego nasari ka samoro nyathi nyalo bedo gi problem moro to japuonj samoro ok nyal ng'eyo koro weni samoro nyathini is not interested in learning to kamoro nyathi is challenged pok obedo discovered. Koro ma Cheshire konyowa arrangement mantie kanyo for identification of issues mantie. Wan kanyo gi Play Action International ma en organization moa London, England kocha. En okonyowa issues mag ng'iyo playground gi rules and regulation mwatiyo gi playground mwaketo ne nyithindo. Wan ka gi company moro miluongo ni Straw join ma okelonwa water purifier ma ensure ni ka nyithindo nitiere school to pi ma gimodho nikech wan gi boreholes, wan gi tapped water and all that. Waseyudo ni pigego moko nitie manyalo bedo gi challenges. Jo Straw timonwa purification kendo nyithindo morgo saidi. Wan ka gi KMET mang'iyo issues makonyowa issues mag child care our centers. Wantiere gi partner miluongo ni Ecde'S ma osekonyo train wa teachers on digital learning. Koro Kisumu half the put in under pilot to wasechopo we have trained half of the teachers under digital learning ma we feel within the next 1 year we'll be able to launch it out mondo every child mantie Kisumu ma kata gadget makoro wabiro miyo gi as learning material digital materials bedo part of materials mwamiyo gi mag somo. Wan gi Plan International mose konyowa a lot loso weche mag infrastructure. Wan gi UNICEF makonyowa loso policies and regulation magwa mag ECD and the list wantiego mabor kabisa. So one very grateful as a county government for these partners nikech ka ok ginyal konyowa kaka gisetimoni to wanyalo kawo muda mang'eny saidi mondo wachop kama wasegike sani. Mana kamano ta hinya kinde ma bende gikonyou keni chenro kaka mag chope pi ng'ene gin mag chenro mochuno hinya infrastructure sikul magi to kaka county usechwalo gi okang' machal nade? Wasegero cho area pok watimo maber kaka onego bedi nikech namba mwasetimo ok duong' ahinya
to wan gi mpango ni program makoro wadwa dhi go mbele ni saa asaya mwadhi any center no wadwa timo loso infrastructure mar ECD to bedo classroom, to bedo toilet facility, to bedo playground combined together. Koro kwatieko gi center to waweyo ni kanyo koro watieko ma ok wadogi. Hero kama na inya nitire ote ma benda daro somo ka mano mar Eric Owiti wacho ni county ba Kisumo gitemo mak mana ni gimang'iyo ni ECDs mago ma private timoga maber moloyo mag government. Wacho ni ineno wakintiere rweya he county ba Kisumo he gwenge mago mag Kano. Dibed ni Awiti dibed ni nang'we ni samoro ECDs mag ji giwegi nyalo bedo ni timo maber maloyo mag piny owacho. Maino dibed nang'o? Erokamano. Kisumu County public ECD centers wan gi nyithindo 444 gi 500 to private wan gi 43. Koro sama oking'iye tiyudo ni Kisumu County one gi city and one gi other towns within the county to the number mar nyithindo man enrollment mantie private gi mantie public iyudo ka more or less romre en mani mar public ng'eny matin mohingo gi kanyo. To gima timore ka en ni mar private ing'e ni en mar ohala ma kawuon gi oketo nyaka meet standard mang'eny, to marwa mar public ting'e ni nyaka wa provide service to nyithindo gi duto. Kore maduoko wa back kuma wawacho kacha ni ka pesa tin to samoro ok wanyal meet all the obligation madwarore center kaka jo private nitie. To private centers mang'eny to wa accept ni gin gi facilities mabeyo kendo attract nyithindo. Kapo kako yo matin Awiti to chakre ne county ma Kisumo chakre koro ne uket skunde kata mana ECDs obed nono mago sikunde mago mag nasar. Akel enrollment useneno ka enrollment chalo nade omedre koso to keto ECDs sombo nasari obed nono. Akeni county ma Kisumo no chako karango to bang' mano bende lerno kapo nono ni enrollment osebedo ka medore kwan mag nyithindo mariwore skunde baket kod mage. Chenro mar nasari mondo bed nono en sama no chak counties mano was the policy mantie ma pod itie nyaka sani nikech kawacho ni madam nitie makosa mane otimore chien kacha ni for a long time wach nasari no wega ne individual parent makata our previous Education Act no weyo nasari oko to wamor sani ni now the Education Act will cover all the requirement monego bede nursery schools. Koro ochuno ng'ata ni sama wantigo kani nyathi nyaka dhi e school ka hike osechopo higa 4 ma sama koro wawuoyo kodi ni chuno wakendo ni wase realize ni challenge moro nitiere chien kanyo nikech sama wawuoyo ni tinde nyithindo manyalo bedo jopidi onge nikech education has become compulsory. Basic education nyaka grade 4 senior secondary school. Koro onge nyithindo sani madhi bedo jopidi ne nyithindo matindo. Koro sani ochuno wani centers wantiyogo ni nyaka wane ni nyithindo matindo machien kacha ma jo higa 3 kata higa 2 kanyo ma jonyuol gi odich inyalo tim nang'o. Omiyo osechuno wa makoro wa establish gima waluongo ni child care unit ECD centers wantie wa extend nyaka even vocational training centers ma wantiere go nikech wadwa ni mine matindo ma pod bedo gi nyithindo odhi otim training. To samoro nyathi koro kama odhi tere nyathi for training bedo ni samo dhi kete nyathi samo dhi e training mare
beda problem. Koro kidhi VTCs wa idhi yudo ka wayao child care unit kanyo ma nyithindo konyore ma koro miyo janyuol man gi nyathi dhi somo to nyathi be safe kama entiere. Koro this is a program ma wadwani wa emphasize ni somb nyathi at level machieno en compulsory kendo nyathi mora mora nyaka dhi school kendo wasetimo mobilization wa mor nyaka chiefs nyaka administration mawa mantie mashinani konyowa ma nyithindo duto nitie. Koro kano wachako gi namba mapiny. Asebedi ofisni now roughly 5 years. So I remember Kanabiro, the number was 23,000. To sama wawuoyo kodi ni wawuoyo gi number mar 44,000. Koro waneno ka progression mare dhi mbele kendo an gadiera ni kaka wamedo improve services gi infrastructure mag ECD nyithindo biro bedo mang'eny makata madhi private school go ng'enygi later biro turn out to go to public ECD centers. Erokamano ahinya Hawiti pod antiere kudika dakika na ariyo tok sabich nyakwarom gajuang. Adwaro mana mondo miaka yo matin ka onaduogo tok yueyo abiro bedo kaka otete mabende untiere godo ne Hawiti kapok Hawiti odhi nikech bang' Hawiti nyakwarom gajuang bende antiere kod awilo mopogore opogore mabende wabiro bedo kwanono godo Chal mago mag ECDs e gwenge magwa to bende wabiro bedo kwa winjan na pach jopiny to nene nade sirikende mago kata mana sirikende mag gwenge bende gisebedo ka gichwalo moromo mar neno ni skunde mag nasar obede yo makara. Ka yo matin aduogo gi ote magi kikidhi mabor. Kabiro mi signal to ini bikai ano kadwa neno parino giwanga kai bende ini winja maber Refisha ushinde 50K ya Vasha ama MMF aingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga gajuang. Kawa kelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimilongo ni be yawa. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber ok gin ga gik matek gin gik miluongo ni lifestyle manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo.
ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wan. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Any woman can be Mrs. Mbaka, but not any woman can be Dr. Mbaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. To anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Nyakor mgojang machiegni kendo kang mar 2 dakika hos kada 7 tok saa 5 mar onyango. Wadhi nyime kod twak mar okinyi ma kawuono antiere ka gi jatend migawo mochung' weche mag somo e kaunti ma Kisumo John Awiti ma bende leronwa chala mago mag skunde mag nasari kaunti ma Kisumo. Moko kuom mote mintiere goda biro bedo ka somo. Awiti kantiere kaunti ma Kisumo biro bedo ka yudo thuolo mano mar duoko gi. Ote jakor mgajwang anno kanyo mar Peter Otieno Ochieng. Iwacho ni e Nyakach constituency Chal mag Ecde'S rach makata kund dhok bereberie. Nyithindo iwacho ni buru nego korka pi mane okuny ok ti chakre higa mar 2024 dwe mar 6. Iwacho ni letne geno marwa ni Awiti biro bedo ka duoko chal mar skul makamano. Ntiere japuonj mantiere Chemelil iwacho ni penj na jatend migawo ma Kisumo penjoge. Mokwongo ere tiende mondo owach ni gisendiko jopuonjre mano jopuonje 777 to sikunde moko to onge jopuonje. Wacho ni sikunde moko samoro mana gi jopuonje 2. Penjo machielo penjo jatend migawo ma in godo e studio kanyo ni kaluwore gi tho mar achiel kuom nyithindo masomo Blair Education Center mayendo tho e ajali mar wang' apaya manonyon gi bas gi mano mar skul ma usome gisekawo okanga machal nade. Aparo ni mago gin penjo jakor mgajwang penjo adek mantiere kanyo ma bende jatend migawo mochung' weche mag somo e kaunti ma Kisumo biro bedo ka duoko duto te en mana geno marwa ni Awiti biro bedo ka losi. Kata kamano migawo sewito kapok ilose duoko kata mna penjo makamago. Yena mar mondo mi adhi e kaunti mano ma Mombasa kama bende wawinjo na ka jopiny loso ahinya kotenre kod chal mago mag Ecde'S e kaunti mano ma Mombasa. Kono wak Mombasa to biro bedo kwa dhi Kisumo mar mondo mi migosi Awiti iduok penjo makamago. Luonga Njako Bwere awuok e kaunti ma Mombasa ka. Kaluwore gi lony masani mar somo manyasani ni wan kaka jonyuol ok waelewa nikech nyithindo somo gik mang'eny kendo ichiko nyithindo gi jopuonj gik mang'eny midwaro mondo gidhi gi skul. Samoro ochik tong', samoro koro tong' ni ok ielewa ni to ang'o midhi tim kode. Samoro iwinjo ni idwaro kata mogo, ok ielewa ni to mogo idhi som kod ang'o koso idwa puonj nyathi tedo. Samoro iyudo gik mang'eny. Koro nitie gik moko ma kata ka nyathi obedo piny mondo mi wadwa ng'eyo kata nyathi somo nade e skul.
kaka machalo kaka idonge nyathi somo nade okia ilewa wadonge nti nyathi kete piny mondo mi somo otim homework en gi gik mang'eny ma nyathi dwa nosom mari dwaro usi mari dwaro CUH mari dwaro tong koro okwalewa jipuonje kide ka wadhi e skul mondo mi onyiswa gigi malong'o ok gidwa nyisowa ajapuonj to an jatelo mar jopuonji e branch mar Kilindini Mombasa to kendo an trustee mar jopuonj Kenya. Chon ne wan gi problem ni nyithindo oko e dala to donjo klas achiel donjo klas ariyo to kia ndiko to kia wuoyo to kia life skill mar dicho okia loko. Koro ne do japuonj mar primary ne en kaka en maid to en jaluok to en daktari. To sani life skill ipuonjo at level mapiny kabisa. Kuna caregiver, kuna ni PP1 and PP2. Koro kanyo nyathi ipuonjo kaka nyalo luokre, kaka nyalo tedo, kaka nyalo wuoyo, kaka nyalo tugo. Omiyo sani neno kata mana kirango maber ibiro yudo ka higni mabirogi wabiro dhi World Cup mayot kabisa. Nikech nyithindo puonjore go adhula ka gin kanyo. Nyithindo puonjore ringo ka gin kanyo. Nyithindo puonjore ringo wuoyo ka gin kanyo. Nyithindo puonjore waandishi wa habari ka gin kanyo. Nyithindo puonjore jopuonj ka gin kanyo. Koro omiyo ka ai nursery to gidonjo primary ka gin jok ma sharpen. Ma reading mane en ga problem ni chandi cha oko kod an. Mano bedo sorted. Nikech syllabus gibedo go. Nyakoro mgajo magin paro mopogore opogore mabendo chiw kanyo kod jodak e kaunti ma Mombasa kaluwore kod chal mag skunde mago mag nasari e kaunti ma kamano. Kata kamano ote mabende intiere godo wasa manamo kuomgi bang'e awiti biro bedo ka yudo thuolo mar duoko ote makamago kapok watieko twak kode kintiere kaunti mano ma Kisumu. Awiti ote makamagi biro bedo ka iduoko moko kuomgi nasesomo. Kata kamano ntiere penjo ka weche mag pesa e ECD ok ber. Jo county ondiko officers moko miluongo ni sub county ECD officers maka obiro timo monetary e school to center manager nyaka gol siling 2,000. Mano to nikech ang'o to mano wuoke iwacho ni wuoke county koso dibed nango mano ote mabende ntiere wang' jowi moro kanyo iwacho ni mano to nikech ang'o to mano wuoke vote head mane to county ok or pesa mora e sikul. Gino mara ni migosi awiti biro bedo ka duoko mano monywando nyako paro nyako Romgejuang mano mar japuonj muna mawuok e gwenge mago mag Chemelil mabe nacho ni apene jatend migo mar somo e kaunti ma Kisumu ni ere tiende mar mondo mi wach ni gisendiko jopuonje 777 to skunde moko to ntiere mana gi jopuonje 2. Penyo machielo bende ne en wach mano mar japuonjre mabende noyudo masira mano mar apaya masomo Blair Center kaka okang' mabende osekaw kod county mano ma Kisumu mar neno ni ratiro oyudre ne japuonj makamano. Ote machielo nyako Romgejuang bende abiro bedo ka somo ka mano mar jaleno maro moro iwacho ni imor gi kaka Kisumu osebedo katayo centers mago mag ECD. En mana ni somo pod nitiere piny compared to okenge mago makamago. Katika manya kwa Romgejuang nyisa na witi poko ikore network wadhi nena cheno machielo ingini cheno mar Mbakaoromo bende wakao weche matimore e aluora magwa achiel ka achiel. Omiyo gisani adaro mar mondo wadhi e committee mano mar od bura mochung' ne kete tim pend chike kachiel kod mano mar chike JLAC ntiere kaka giromo kod riwruoge makedo ne ratich oganda e wi ikruok mano motelo ne yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Inyana machuok kapok wadhi rawiti mondo watiek twak marwa. The exam is not set cheaper for women, it's a bit harder for men. So that when it comes to election, there are some favors that are being kept aside so that it favors the women and then to be left to tackle the hard part of it to get the election. However, I also believe there is a lot of advocacy that is required to be given to our people. I'm elected in a constituency whereby I fight for the seat to remain. And it is not easy. It calls for a courageous woman. Anyone who is married to a spouse who also loves politics. And one who knows that certain propagandas and insults
can be held to your spouse, but your spouse does not reflect that. So it is true for women to campaign in Kenya. There are myriads of problems that will keep them off. But when it comes to leadership, I want to say here without any paper or contradiction, women are the best. Women are the best. Yes. They are always sober. They are hearted when it comes to dealing with our local communities, issues that are going through. Women never give up. Women never give up. And they are very consistent. And they are go-getters. That is not for men. Men sometimes they give up very quickly. Sometimes they wonder, what is this that I'm benefiting with so that I continue with it? Other times they ask, what is the X stage? For whatever I'm going for. And sometimes they drink all the night. And the following day there was a meeting or there is something that you were supposed to go for. Therefore, that is why I'm saying, if only women can be given an opportunity, I think we can be able to change many of the problems that we are facing. When it comes to corruption, in whichever sector, in whichever way, you get the percentage of that, because I do not want to say that we are perfect. It is very minimal as compared. But in Kenya, that is a nightmare. You fight your own battle, you fight your own way, and therefore, the issue of the two-thirds will remain a very big elephant that you cannot achieve, yet I know we can. Outside there, I always tell women, come out, be courageous, talk with your spouses, tell them what they expect, or even, again, when it comes to those who do not have spouses, and they are competing, you know the words they are called. Awachana hiyo ni baraya, hata mzee hana, bomba hana, ni kitu tu tutampea, na ataweza. Nyakoro jama kanyo kamiti mar jelak mabende romo kotendo kod ikruok motelo ne yiero maduong' mabiro mano mar higa mar 2027. Wantiere gi jafwambo marwa mar siasa Chris Owino mabende nitiere romo makamano biro bedo koluonwa kendo biro bedo komiwa kuku mare e weche magwa manyien odiochieng' makawuono. Kaka mano anno ka bende sari rekoda Nyakoro Gajwang kapok atiko kodi awiti mar mondo miawi mar mondo midhi nyime koda chenro magi mag odiochieng' makawuono. To kidwoko no moko kuom mote mabende jopiny no oro kanyo. Mana mapiyo piyo. Erokamano. Kaluwore gi tin mar jopuonj, nitie jawinjo moketo ni jopuonj okwan go moromo. Ema temo wacho mbele kanyo, wan gi 653 centers mawa mag ECD, to wan gi jopuonj 777. Koro gima watimo as a department, wamen sure ni center ka center mokwongo yudo japuonj achiel. Then koro wamedo gi based on enrollment mar school. Koro nitie center ma samoro nyithindo nyalo bedo mang'eny to japuonj moa e county bedo achiel. Kore manyalo complain nitie, and we are aware ni shortage no pod nitie, and we are addressing it. Emomiyo wadwaro ni mondo watim recruitment mwatimo ni kwatieko kendo wabed gi plan machielo mar medo jopuonj every year. Koro I've noted center ma reported
wabiro neno ne kaka wanyalo address e recruitment mwadhi timo. Ai nitiere issue mar class school ma nyithindo classroom gi ok ber, mana kaka wacho pok watieko gero ECD duto, pod wan gi shortfall, to wan gi plan makata sama wawuoyo ni wan gi 44 centers mwadhi gero mwatimo ne procurement sani, to pod wadhi mbele, wabiro chopo time wabiro tieko ma nyithindo duto biro bedo gi ECD facilities mabeyo mowinjore. Nitiere issue moro mar nyithindo chik tong' kata mogo, takwane mae kubet wadwa kwayo ni janyuol onego dhi e buch school sama board of management mar ECD center oluongi, to jonyuol onego dhi mondo ging'eane tang'o mokal kanyo ma jonyuol owinjore ni gidwa ni mondo gichiw, nikech gima watimo ni wamchiwo chiemo to chiembwa ok oromo, koro waketo ni jonyuol bende nyaka jiw kama gap nitie. Koro ka nitiere kama board owinjore ni jonyuol dhi timo kama, to ne gitime e winjruok ma kik janyuol moro ywa oko ni go against gimose los gi board. Ai nitiere nyathi mowachi ni notho e bas. One ECD centers as a county pok wanyiewo bas ne en ECD center ma bende activity mwayie ne nyithindo ni nyalo dhi to dhi under our custody ka wan officials mag county nitie, en sama wabedo gi ECD county music festival. Koro ka nyathi nitie manyocha otho e bas, samoro janyuol moketo ma o mistake nikech samoro boundary ma between nursery gi primary samoro beda problem. But I would want to follow this one up to find out exactly what happened mondo janyuol gi nyathi oyud haki mare. Erokamano ahinya Wita. Ka ote mogik gi wachni mogik, ote mogik mana kinyalo ketna moko kuom ote ma bende osebedo ka donjo e wang' jowi asoma achiel kachiel. Nitiere ote moro ka mano mar mana kinyalo neno Steven wacho ni imor kaka jatelo wuoyo kata kaka opango chenro tich ler kendo ber. Wacho ni Steven Ayuyo kintiere gwenge mag Katito. Mary inwacho ni wuok seme ECD maru rach. Iwe mana kamano, gino maro ni jatelo Awiti biro bedo ka lero chal mag ECD ze gwenge mag Seme. Christine inbeni wuok Seme Ramuya. ECD nyathi dhi e klas 1 ka kia gimoro amora. Onge japuonj mondiki kata achiel, gitiyo mana gi jopuonje mondiki e yor kojolo. Ibiro bedo bende kiwacho mano nikech iwacho ni usebedo kumiyo gi orak mar P&P. Japuonj Muna Machemeli iwacho ni penjona en ni sikunde gin 500 gi wiye to jopuonje gin 700 gi wiye. Kare sikunde monge jopuonje gi to gin tiere kamano nang'o. Aparo ni migosi Awiti duok penjogo gi wachni mogik kwatieko. Erokamano. E record mara ma wantiego, an gi records duto mag ECD centers wa mantie. Koro kapo nitie center Kisumu County ma onge japuonj, I think I've noted this and it is going to force me mondo find out nang'o miyo japuonj onge, nikech our arrangement mantie based on the number mag teachers, at least a school onego bed katin to japuonj achiel ma wandiko as county. Or only ni I know in the course of last year ge beginning of this year wase lose jopuonja adek ma wa plan to timo replacement sama wadhi timo recruitment masani ni. So Ramoya gi center machielo ma oketnwa, I've noted them down. We are going to find out mondo wa address.
Hangina witi poda bro kasomo moko kuom ote ma bende intiere godo kata kamano kik idhi mabor nikech ang'eni bende antiere koda welo mamoko. Antiere gi Lawrence Otunga, jakom mar Chewa. Antiere gi Richard Moth, jachar chenro mano mar Kindergarten Experts International. Kanyakla kod Anet Baridi, japuonj mano mar ECD. Ma bende ang'eni nitiere koda penjo madwaro mar mondo mutual ni ahinya kaluwore ni in ma kawuono ichopo ka e low counties magwa. Kata kamano wanyano oganda e county ma Migori ginto penjo margi ywak margi nang'o kaluwore kod chal mago mag ECDs e county mano ma Migori. Jadak ma Migori, awuok e Uriri sub county, West Kanyamkago. Kawuoyo e weche mag ECD, we achak gi e West Kanyamkago kadhi e Osogo primary. Iyudo ka aneno ka jo Osogo primary notemo matek akia ni sirikal ong'ere kodgi nade momiyo migi ECD ariyo mak mane nyithindo man kanyo odwa bedo mang'eny kabisa. Ma wakwayo sirikal ni kaber to gimede klas moro e Osogo kacha mondo mi ECD obed maber, nyithindo we dhugore. Ng'eni ka nyithindo dhugore to nyithindo ng'eny gi koko, to ka giweyo do nafas maber to ginyalo somo maber. Ka wadhi e Kodero primary, aywago Kodero kabisa kendo ok ber na kaka an ng'ama nogo ombulu. Kodero ni marach nikech Kodero iyudo ni ECD en achiel to nyithindo to 130. Koro ok ber na nikech Kodero primary en sikul maduong'. Sikunde mag ECD gedo gi ok osebedo maber ahinya, nimar samoro iyudo ka ECD gi gitin to bende iyudo ka nyithindo ng'eny. Koro kaka gibede classes gi bedo shida. Koro wakwayo sirikal mar county plus the national government ni ka giyie to gi-identify lope manindo mag sirikal mondo gere ECDs, nikech iyudo ka samoro bende mail bor. ECD samoro en achiel e kor gweng'. Tiyudo ka samoro nyithindo wa kuonde ka kuonde mar chopo e skul, to skul samoro tin. Iluonga ni Clinton Otieno, jadak ma Migori. An kadwa wuoyo wach ECD ni kane chako gedi chal ka gima sirikal ne dwa notema ne ke begini nyalore. Kata inya yudo ka jopuonje moko gikawo classes moko machalo klas 1 2 ka ema giduogo chien koni. Skunde moko kidhi yudo ka klase manoti ka ema odare nyithindo man mbele ka, koro nyithindo gi oduogo e skunde. Koro an akwayo sirikal ni gini nyalore, giger ne nyithindo gi gorofa manya ting'o nyithindo mang'eny. Aso giger gi machiegni. ECD ok ochuno ni nyaka odhi e primary moro. Inyaka ka lop sirikal moro tigere ECD ka ento nyithindo some. Walter Kisiagro, Suna East, Migori County. Gima ng'eyo weche mag ECD, adier nyithindewa odhi e college. To nyithindewa modhi e college gi pok ondikgi e kiwango monego bed ni jopuonj bede e sikul. Jopuonj nigi pek, jonyuol nigi pek nikech jopuonj okelo achiel. To jomotimo ECDs ng'eny. Koro ne county government ma Migori nukonowa maler ni sani usebet joka ng'ato kendo koro udwa tiyo kanyakla. Kaweuru jopuonj utere sikul mondo jonyuol owinj yot ka nyithindegi ipuonjo maber. Gi udi migwero, geruru classes te, to un joma